duokni an jogo kia pok noneno gi kate Kenya ka. Miya ne wachi ni un kanye, un kama chalo nade. Ingeni bati mokwongo senge kapok awacho gimoro amora. Yes. Yiena monda ka otina mag lit kod kuyo monda ore familia mar mosenindo Mheshimiwa Joanna Ng'eno. Kaachiel kod ji duto abich mane oyudo masira ndek kalapapla mane olwar gwenge ma Mosop Nandi kocha. Oparo na tho mar nerwa Orwa jode ma wuod Ndhiwa. To koro kaduoge twak maka. Ing'eni nitie gik moko moda kwero ka nikech okang'o gi ni jo ODM gi Wiper waduto te wan e Azimio pok giwuok e Azimio. Koro akia ni gin korgi gatach gin nikech ok inyal sign MOU ariyo at the same time which mobedo affiliated gi any coalition. Mar ariyo joge wacho ka ni omulo gine no ywe giwacho negi an ng'eni by election manyo timre nyoka neno. Giwacho negi yo ang'wen e wi omulo adwa nyisi ka gi jotendu te mag UDA ni penj mokwalo ok inyalo wacho ni chuo ang'wen e wi ang'wen. Penje koka biro ka maduong' mogik emwa dhi pego ni to ere wuono thum to ere jakuo. Penj biro ka obiro tarik 10 dwe mar 8 2027 mondo wang'i niya udhi lwe kadi to wadhi lwe kadi to gima duong' kwan ne wadhi ng'eni ng'ama dhi pedho kineno kata ko ng'ongruok ochapie bungu to ni lawo mwanda ng'ongruok ok nyal miyo lose attention ke lawo mwanda wabiro ni 2027 tarik 10 dwe mar 8 idhi land ng'eni sadi bok luongo kata ni United Opposition iluongo ni United Alternative Government mane nyingwa sani nying no kuwuok kuomwa owuok ir jo Kenya United Alternative Government. Okay. Jo Kenya mamiyo wa nying ma United Opposition miwacho kani wan wakia United Alternative Government king'iyo gi chutho jokwa ni United Alternative Government. Yes. Nena sani eko ka Nyandarua sani. Yes. Jo Nyandarua wacho ni ni gini en one term. Okay. Ni wa Kisii mokalo. Okay. Jo Kisii duto te owacho ni gini one term. Aya nyocha wachakwa e gwenge ma Central. Jo Central duto te wacho ni gini one term. Okay. Kuro theory gi practical uwinjo by election manyo timore sani were go. Ni ma ng'ongruok. Ma ng'ongruok wan wala mwanda. Iwinjo bati.